Kaka ineno wachni. Bang' ka Gen Z no andamana ma piny nobedo matek, to harambee go chalo gima nodok chien matin. To dang' awachi ni chalo gima aora dwa nodog e wang'e kendo kama nomole chon. But chalo gima dwa nodog e wang'e to kuonde moko pok ochango, jomoko nitie ma pod chunygi lit. Wan jo Kenya, kendo e Kenya ka wan gi freedom of worship. Ng'ato nyalo lemo kamoro amora mo feel ni gwedhe. President, MPs, governors, ji te, politician te, mago jo Kenya, ginyalo lemo kamoro. Support the church ok rach, but support church gi agenda ema rach. To ka ng'ato dwa no support tich Nyasaye kata igero church moro kanyo, ok wane ka nitie lawa. But ka ng'ato dhi gi agenda, e mano ema koro biro kelo chapni, nikech odhi gi gima kata ka ng'ato neno to neno ni ng'ani to gimotimo ni en gi lengo moro mbele. Koro lengo no ema wan kaka jodolo no ok onego wayie mondo josiasa bi e church gi agenda. Josiasa onego bi e church ni biro lemo, to ok onego bi mondo gium wang'wa gi pesa ma kore lach to en gi agenda ne. Jadolo, ere kama igore lai e kind agenda ma ng'ama chiwo nitiere godo? Ere kaka idwa ng'eyo ka ni ng'ani to